Kakoro waduogo kaunti ma Kisumu kuma chenro mag wuoth nong'ikore apaya ma Mamboleo miwani bang' jodak e gwengego bago ng'anyo kendo dino apayago. Jopingo kwedo nek mar jago moro manyo tim gi jonjoro otieno ma piny orugodo kawuono. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Kar saa 3 mar onyango odiochieng' ma kawuono, jodak ma Mamboleo ne obago ng'anyo kendo moko machi apaya mawuok Mamboleo kochomo miwani okang' mane okelo ng'ikruok e yor wuoth. Ng'anyo makamano ne en mar kwedo timbe njore kod maundu mosebedo katimore alworano kuom kinde gino ma oseweyo ka moko kuom jodak makono oselalo ngimagi kod mwandugi mopogore. Wachiewo gi buok okinyi ma kawuono ka kijana ma pod tin malawo higni 22 kanyo konegi saa 2:30 otieno, kijana moa e tijege matiyoga tich matek mondo pidh joge e ot. Tok mano kende pok otieko wik 2 eka koka jokuoge nyonego ja ohala mabe pod kijana matin gi magina e chiro Mamboleo kae. Ok wasebedo gi kwe, arita maber onge e Mamboleo ka. Ok wamor ka sik nyithiwa tho okinyi gotieno. Wach security osebedo nwa matek ka, nikech kwaneno ka yudhe wetewa mbesewa otho weyo nyithindo ok morwa. Giyango ni sani gidak kod luoro makata walok nyal dhi nyime kaka winjore e alworano nikech timbe njore. Kaka an johala awinjo lit kendo sani anyalo oro saa 2 nikech luoro osemakowa, nikech timbe matimore Mamboleo ka ok ber jowadwa. Nikech ka wan johala kata wadwa loro saa 2 to saa 2 ni ema pesa bire ok morwa. Kata an mawuoyo ni Joseph maya simbe 2 te gi jokuogege. Gikawo thuolono mar koyo konyruok mondo bila odonjre wachno mapiyo mar neno ni arita makare odok e wang'e alworano. Wakwayo jo bodaboda te matiyo e area mar Mamboleo gi register magibed gi reflector gi nembni maggi matiyo tieno gi matiyo odiochieng'. Wapog jokuoge gi jo bodaboda. Jokuoge donjo e jo bodaboda, koro sani asira ni kuomwa kuom jo bodaboda. Koro wakwa container okelnwa ka kendo Mheshimiwa Shakil Shabir ine jumbe marwa. Kel container ka mondo PS okelnwa polise opatrole iye kae. Ok wan gi kwe Mamboleo ka. Chakre kawuono kata samowo ni maandamano dhi mbele e Mamboleo ka. Kelnwa security motegno mondo ohala dhi maber kaka dhi pile. Komanda mar obila ma Kisumu East Joseph Obara oyango wach njore makamano mane weyo ka jago manyinge Eddie Otieno omonji kod jonjore mapok oyangi otieno manyoro kowuok tich odok pacho kuma ne omaye mwanduge molonye duk bang' rodhe nyamina nega kapok ne okwanye kendo ring kode kar yudo thieth kuma ne chunye ochote ka item res ngimane. Was found by good Samaritans who took him to hospital at Russia, where unfortunately he passed away during the night. Ewi mano bilano ne oyango ni alworano en achiel kuom kuondego manjore ogoye tach kendo giseketo kenge mar rido arita makono. During this festival season, we have marked it as an hotspot and we have made security arrangements how to cover it. We realize our roads are very poor, so we have some motor spikes which we shall be using to monitor these thugs, these robbers, who are not sparing even anybody. Eseche ma obila go yuago rach mar apaya makono mamono wuodhegi mondo gichope masira makamago mapiyo dhi kare, gikwayo jopiny mondo ti kodgi kanyakla e thiro njore e alworano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kaunti ma Kisumu kendo adhi e mano ma Siaya kuma jotelo ma Siaya